Nyakoro mgojong dakika en 38 tok sa pagario mar okinyi. Kamora mora mintiere machiegni ma en nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono nyakoro mgejwang' okan kenda ka antiere gi Baraka Oduor ma bende obro bedo kwalidho godo nonro mar gazet. Kata kamano weche momi pek bende nwase nyisi motela chaka nuone jogoeko moko ya wang' jowi magi. Okinyi makawuono hanno ka thor weche mopogore opogore omi pek e gazet. Okinyi makawuono Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek otenre kod jopuonjre ma bende donjo e senior school e grade mano mar 10. Kanyaka sani hoyangore kanyo ni jopuonjre 800,000 manego beni riwore koda senior schools pod gintiere dala. The Standard toketo kanya chiedh nade makoni kod kocha makambi mar ndeke mapacho ka Kenya Airways osebedo ka kadhe. Antiere gi Baraka Oduor. Baraka inyalo mana kawo thuolo mar mose ni koro mgejwang' gino mara ni chiyo makare. Ero kamano Sharon, achiyo maber ahinya. Aneno ka Nyasaye orita. Ichako higa maber to kimbose kana nyikoro mgejwang' ni happy new year. Dong'e okang' mari mokwongo higane. Amoso nyikoro mgejwang' ni happy new year. Aneno ka en higa maber ma Nyasaye oyawonwa. Mana kamano aparo ni wachaka ne gazet mano mar Daily Nation weche mabedo osebedo katimore juma nyakoro mgejwang' chakruok mar jumani. Jopuonjre donjo e grade 10 e senior school. To wang'e ni piny mar KJSEA kanitimo higa mokalo nyakoro mgejwang' jopuonjre 1.3 notimo penj makamano. Chakre wuok tich mar jumani gisebedo ka gidonjo e sikunde. Kata kamano oyangore ka ni jopuonjre moheo 800,000 bende pod ntiere dala ka girito mar mondo mi giriwre koda senior schools. To bende ochiw weche mopogore opogore ginero momiyo ni jopuonjre pod ni dala. Mano jopuonjre 300,000 kende emiwacho ni osedonjo e sikunde. Koro ochiw kanyo ni fees osebedo ka thago jonyuol, transfers ntiere moko kuom jonyuol ma bende rito mar mondo mi samoro gilok ne nyithindgi skul. E kind mamoko Barak ma bende nyalo lose. Sharon, wach motelo e itoboke mar Daily Nation ka en wach mar somo nikech iwacho ni nyithindo 1.1 manotimo penj mar iluongo ni mar mar KJSEA ni nitiere nyithindo mathoth ahinya ma pok oripote e sikul. To mae kelo luoro ahinya ni to nyithindo gi gin kama nade nikech iwacho ka ni nitiere weche mathoth momono gidonjo e sikul. Wach mokwongo en school fees. Ondike oboke ka ni nitiere jonyuol mang'eny marito sendi kata marito pesa kata marito basari mar NGCDF mondo giter nyithindo e sikul. Sharon, nitiere weche mag transfer, nitiere weche mag wuoth ng'ato Homa Bay oluonge kata mana Mombasa oonge weche mag omuom nyaka gibed gi ikruok. To king'iyo itoboke ni jonyuol oloso mopogore opogore kaka mana matin. Sharon, nitiere kata king'iyo nyathi manotimo penj ni iluongo ni Evelyn Adhiambo mano ok Evelyn mano kawan Homa Bay town kata Homa Bay county iluongo ni Pamela Tino en oyudo points 66 kata 66 ni no luonge Butere Girls. To owacho ka maler ni jonyuol ne onge pesa to nogombo ni kare ka ok onya donjo kata Butere Girls no oyud kata Sumbi kata oyud Hogandi Girls. To en kamano gi jomoko bende kata mana nywede gi moko ma bende notimo penj koni. Koro en midhiero to jo sirikal bende oloso ka Sharon. Aneno jagoro mongirore e weche mag somo iluongo ni Julius Bitok ma oloso kae kowacho ni en adieri mana kaka jo fwambo osewacho ni nyithindo to osedonjo matin secondary school. To mae ne bedo expected nikech mae for the first time ma nyithindo dhie e grade 10. To bende mana kaka ute mag fwambo osebedo ka go turbina mag sune mopogore opogore mago mag senior school mar neno kaka girwako jopuonjre. Be wach ma bende omi pek e ite mar 2 kanyakla kod mar 3. Nitiere skunde nyakoro mgejwang' ma nyaka sani jopuonjre sanja kende emosedonjo e skunde makamage. Gigeno jopuonjre kata mana miche gi miche tiwacho ni jopuonjre kata matin ne 10 emosedonjo e skunde makamage. Achiel kuom skunde makamano hanno komenye ite mano mar 3 en school mantiere county mano Nakuru mongere kaka Kivumbini Mixed Day School. Manyaka sani kana jofwambo dhi limo kanyo chal ka gima jopuonjre kata pok odok e school. Chal ka gima ji pod ntiere holidays mano mar dwe mar 4 dwe mar 8 kanyakla kod dwe mar 12 kaka jachalo.
Ing'eyo Sharon, gima miyo sirikal luoro ka nikech sirikal e lengo mar sirikal en ni gidwa ni mondo gitim gimiluongo ni 100% transition. Nyiso ni nyithindo manyo timo penj onego bed ni dhi e secondary gi te, ma ok onego bed ni moro dong' dala. To luoro bedo ni nikech koro nitiere sikunde ma koro ikwano mopogore opogore ma nyithindo pok odonjo e maber, to jofwambo nodhi e sikul yo Nakuru Town East kocha chande, sikul moro osebedo higni madhi 10, skul miluongo ni Kivumbini Mixed Day Secondary School, mano oyud ni nyithindo mosedonje onge malong'o. Koro kelo luoro ni nyithindo gi to gin kama nade, dibed ni gimbe gin gi midhiero manye wawacho ka. Nikech king'iyo kata kwadok kocha chayudo ni ji donjo e cluster, wang' ni sirikal nyo keto ni idonje secondary gi cluster. Cluster mokwongo ne en C1, ma nyithindo mosedonjo e C1 en atamalo 18. Nyithindo mosedonjo e level mar C2 en mana 25. Mano atamalo, kor C3 en atamalo 15, to C4 en atamalo 41. Nyiso ni pod nitiere nyithindo mathoth pacho mapoko odonje sikul. To pani magi gin kwan Nyakorom Gajwang' mabende nochiw kanyo gi migawo mochung' ni weche mag somo manochopo odiochieng' manyoro. Kinjo kanyo C1, C2, C3 gi C4 Nyakorom Gajwang' gin dhok ming'eyo. C1 gin national school, C2 gin extra county, C3 gin county school, C4 gin sub county schools. Kaluwore koda sama bende dhi kasudo mapiyo, wach machielo mabende aneno ka Daily Nation omiyo pek en yiero mabende piny Uganda dhi e debe odiochieng' ma kawuono. Tekine mabende gidhi e debe Nyakorom Gajwang', ji nyalo mana paro ni Museveni kanyakla kod Bobi Wine kende ema samoro nitiere debe. Kata kamano bende ng'eyo ni yiero mawang' ni e piny Uganda oywayo kanyo jochung' 8 manyiso ni Museveni gi Bobi Wine gin moko kuomgi. Kata kamano ayang ni kanyo ni Museveni ma en okang' mar 7 ma bende koro biro bedo kochung' e piny mano mar Uganda. To kochung' parni osetayo piny Uganda kuom thuolo mano mar higni 40. Dibed ni e debe kanyo gibiro bedo ka giyiero ng'a mane penjo maduong' e kinde ma bende gibiro bedo ka gidhi e debe odiochieng' ma kawuono. Sharon, yiero madhi timore piny mar Uganda okelo nigi weche mathoth nikech en yiero ma ing'iyo ahinya, obed piny mar Kenya kata obed pinje mamoko ng'iyo gima timore Uganda. To kata kamano owach kae maler e ite mar 21 sigana mondiki gi Anthony Kitimo gi Agri Mutambo ni Uganda kata dhi e yiero kamano to no lornegi mbui, manyiso ni ok ginyal donje weche mag Facebook kata ok ginyal donje weche mag internet kata ok ginyal nono ni ang'o madhi mbele pinjego, to kata mana jopinje mamoko be ok nyal nono ni ang'o madhi mbele kuno. Mana kaka iwacho en ni ok en Bobi Wine kende ema dhi rakore gi moluor Museveni mosebedo jatelo e pinyno nyaka ne chakre higa mar 1986. Nitiere jochung' mamoko, to Bobi Wine ne moket mbele nikech en e jachung' malich ahinya kata ming'iyo ma inyalo wach ni nyalo miyo Museveni kibaji. To ywak osebedo Sharon koni gi koni nikech ywak mosebedo en ni sirikal ma kono kata mana obila kata mana jolweny ok osebedo ka dhi maber ahinya gi joma pingo sirikal motelne gi Bobi Wine gini. En geno ni kwe biro bedo mana kaka jomochung' kata joma lose weche mag ratiro mag oganda osebedo kawuono, nikech nitiere ywak bende kata ng'ur bende Sharon ni nitiere riwruoge mopogore opogore ma tayo weche mag ratiro mag oganda mogeng'negi ma ok ginyal dhi timo gimiluongo gi kizungu ni observation kata ok ginyal dhi neno kaka yiero no itayo mondo gigol report margi. To wachni parni ma en wach mabende biro bedo kwa luwo. Museveni wachre kanyo ni higni 40 go Nyakorom Gajwang' en chakre chieng' tarik 26 dwe mokwongo higa mar 1986 pod en mana telo nyaka sani. Koro higni 40 go dibed ni pod odwaro higni mamoko e wiye Nyakorom Gajwang', duto te wabiro bedo kwa ng'iyo. Kata kamano wach mabende ne giseyo okang' mager moko kuom jokede ratich oganda en dwaro mano mar piny Uganda mar loro mbui. Ng'eny gi loro mbui ndalo 2 kapok ochopo chieng' yiero meno odiochieng' ma kawuono, mano chieng' tich 2. Seyo makoni kod kocha pod imedo chwal ne okang' makamano. Kata kamano wan kaka piny Kenya wabiro bedo kwa goyo wang'wa
kaluwore kaka gibiro bedo ka gibago yiero margi. Waneno gini ma bende otimore piny Tanzania. Piny Kenya bende wang'eni wadhi yiero maduong' higa mabiro e dwe mano mar 8. Mano mapiyo piyo weche mamoko ma bende omi pek. E ite mar 4 weche motenore kod ohala nyakwarom Gajwang'. Piny mano mar Amerika bende gisani koro nochako keto kendo rak ma bende koro biro bedo kadhi nyime mano mar AGOA. Wach makamano koro en mor ne jogo ma bende osebedo katimo ohala e pacho kae, ahinya jogo ma bende osebedo ka oro mwandu e chirni mago mag pinje mago mag Amerika. Koro nyaka sani en thuolo mar higni 3 morak makama ochor biro bedo karumo chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2028. Tudruok makare e pinje mago maoko. Sharon, ing'e ni jatend piny ni migosi William Ruto osebedo ka nigi dwaro ahinya mondo miyo johala ma pacho ka kata ma Kenya ka oyud chiro mantiere Amerika, nikech ing'eyo ni nitiere mwandu mopogore opogore ma jo Kenya nyalo tero Amerika kucho mondo miyo piny mar Kenya olos pesa. Kata king'iyo sigana miwacho mondiki gi Luka Nami e ite mar 4, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth kod ohala iluongo ni Liki Nyanjui oloso ka owacho ni thuolo momi pinje mag Afrika kata piny mar Kenya gi piny mar US ma yawo chiro mar iluongo ni African Growth and Opportunity AGOA jo Kenya dhi tiyo godo maber ahinya mondo wakaw mwandu mantie Kenya ka wadhi water piny mar US. Ing'eyo ni Kenya en achiel kuom pinje wan gi gimiluongo ni export processing zones mantiere Athi River kocha chande milose weche gik mopogore opogore, itimo processing kanyo, iloso lewni, iloso materials mi itero oko. En sigana maloso ahinya ka weche mag uchumi kaka Kenya koro dhi bedo kama ber ahinya ka luwore gi thuolo moyaw gi piny mar Amerika. Ni thuolo ni oyaw mabiro dhi nyaka December 31st mano 2028. Igni hiwacho ni 3 kowuok kuom sani. Kopogore gi Nyakwarom Gajwang', bende par ni yiero bende okayo e duol mano mar LSK, mano duol bochung' ne okinde e pachoka, ma bende wang'e ni ka giyiero ker margi en ga tam mano mar higni 2 non-renewable. Gisani wang'e ni Faith Odhiambo bende ker mano mar LSK. Nitiere ji mopogore opogore ma bende osewuok oko mano mar laro koma mano mar ker e kaduola mano mar LSK. Achiel kuom gi en jalup ker ma sani mano mar LSK Mwaura Kibata, ibiro bedo kisome e ite mano mar 6. Wadhi mapiyo piyo ite mar 8 Nyakwarom Gajwang'. Weche motenore kod siasa bende lalruok osechakre ayanga. Nono kanyo ka duond bura mar ODM osechako lalore kod duond bura mano mar UDA. Odiochieng' manyoro bende waneno ka jo ODM kotelnegi koda party leader mano jatend duond bura mar ODM mano Dr. Oburu Oginga na gintiere Kamkunji Grounds e county mano ma Nairobi kar chungo bura mano ma Kibra. Sharon, nyoro ne en siasa mochuo chieng' Kamkunji mano Kibra nyoro saa 8 madhi saa 9 kanyo kuma hogai manyien mar duond bura mar ODM mano moluor kod kendo seneta ma Siaya mano migosi Oburu Oginga notelo ni kweth mar ODM rally mane gitwak gi jopiny kacha mokalo to wach maduong' mane giwacho en ni gidwa ni mondo gibed gi riwruok ma kik pogruok bed e duond burano, nikech gin gi lengo mondo miyo gidhi gilos sirikal e thuolo mabiro kata mondo miyo gidhi gibed part mar sirikal no. Koro nye gikwayo jowetegi mane chamano Sharon ni giwe bedo gi kibaji kata giwe pogore gibiya mondo giti kanyakla. To nye Oburu oloso kanyo kowacho ni en owuon kata kaka giwegi kaka jochama ok gibi riembo ng'ato to ng'ama ni dwadhi to be ok ginyal tamo mondo owuogi e chamano. To naneno kanyo Sharon ka siem no wuok mager ahinya koni gi koni kani siemo godo joma dwaro tungo, giwacho ni joma dwa tungo chama ni ok gibi yie paro machalo kamano, nikech gin ging'eyo ni riwruok gi magi sedonjo miluongo ni broad base magi tiyo godo gi jatend piny migosi William Ruto, mane riwruok mag yango kendo gibiro tiyo kode e yiero mabiro mar iluongo ni 2027. Ting'eyo Sharon, wach mabiro kani nyoro godhiambo no sechego gimoro ka saa 12
bura manyo obed gi duond bura mar UDA motelne gi Ruto nyokalo gin bende ne gikalo ni gimiyo migosi Ruto thuolo mondo odhi olalre gi duond bura mar ODM. Nyiso ni gima nyiwacho Kibra-Kani en wach achiel kendo nitiere paro ni duond bura mar ODM gi UDA bro chako twak machiegni. Mana kamano, mano bende ken kaluwore koda romo ma bende kuku mar ODM nobedo gode gwenge mag Vipingo e kaunti mano ma Kilifi. Nyaka sanya korom gajuang jokanyo mago mag ODM mantiere gwenge mag Kadhowad Nam Chumbi bende kwayo mar mondo mi gin be oriwgi e lalruok makamano. E ite mar 9 nyaka korom gajuang kawuono chieng' tarik 15 dul mar April chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe gide chiwo nengo manyien mago mag modhi. Koro odiochieng' manyoro nyaka korom gajuang nengo mag modhi no chiwo ayanga nengo ma bende biro bedo ka renge kin thuolo mar dwe achiel mabiro nyaka rom kanyo chieng' tarik 14 dwe mar 2 higani. Aya, modhi aneno kanyo ka odok chien gi siling 2 mano modhi duto te mano moriwo mano mar mafuta mataya ntiere bar petrol kanyakla kod mano mar diesel. Kintiere Mombasa ibro bedo kinyiewo petrol gi nengo mar 179.24. Diesel ibro bedo kinyiewo nengo mar siling 167.19 ka mauta mar taya ibro bedo kinyiewo nengo mar siling 150.49. Kwa ni do thuolo nyakorom gajuang ing'e bombe madonge pachoka mabendo ang'ini wantiere gi cities beach. Mano moriwo Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret, kanyakla kod Kisumu, ing'iane kaka nengo biro bedo ka renge kin thuolo mabiro. Mauta mar taya olwar gi siling 2, diesel kanyakla kod mano mar petrol bende olwar kod siling 2. Eite mar adek nyakorom gajuang odiochieng' manyoro nwaneno ka ohendni mopogore opogore buore Nairobi ka ne omuki wach mabende nokelo seyo makoni kod kocha ahinya mwandu mago mag gavana e kaunti ma Kiambu mano Kimani Wamatangi moko kuom gino muki e gwenge mago mag Nyayo mantiere kaunti mano ma Nairobi. Oboke mabende Kenya Railways bende nogolo nowacho ni giikore ne tuke mago mag AFCON mabende piny Kenya biro bedo ka bage higa mar 2027. Kata kamano Wamatangi koro wacho ni magi gin weche motenore kod siasa emomiyo ni mwandu mage mathoth bende nomuki ka bende wacho ni en ohala ma bende nochako timo kanyo chakre higa mar 1994. Wach makamano ntiere ite mar 10. Sharon ne en ywak ahinya kendo kuyo kendo ne en gine weche manobedo mathoth ahinya nyoro yo gine kuma nomuke mwandu barabara miluongo ni Douglas Wakihuri Road tok Nyayo Stadium kanyo kuma mwandu mar governor motelo ne jimbo ma Kiambu mano Kimani Wamatangi kuma ne omuke mwandu kitingeni no oywak ni osebedo e do kuom thuolo mokalo kata kuom thuolo malach ahinya kotemo geng'o mondo mwandu ge kik kethi to jokareru kata mana Kenya Railways Corporation osewacho ni mago mwandu mosebedo e yo kendo gidwa ni mondo giyaw kanyo nikech en yo ming'eyo mana kaka isewacho Sharon mochomo halap tuke manyien migero miluongo ni Talanta idwa ni mondo yawe mondo obed maler kendo ok en Wamatangi kende manoyudo lal nitiere joma moko mathoth bende manoyudo lal koni gi koni to ento no tudo muk mar mwandu neno gi siasa kowacho ni nyo oloso kanyo kowacho ni ok bi chune mondo obed achiel kuom kweth moro mar siasa mago siasa yo turgi kocha cha miluongo ni Mount Kenya ni kata mana rallies kata mana buche mag siasa go kendo ke koredi ibro dwano dhi to ok obi dhi to jo Kenya Railway no wacho ni gin ok gigo siasa kendo ging'eyo ni gitimo tich maler ka mwandu mane e yo gibiro muko nikech ne gisechiwo notice wach ni en wach ma pod ni e court kendo en wach ma pod Wamatangi ne ywago e court ka nikech sigana ni wacho ni Wamatangi nyoche otero nyaka bath wach ni e court juma moro mokalo kopingo muko kendo ketho mwandu ne e yo machalo kama. Kata kamano wach mabende naji oganda se odiochieng' manyoro en ni nang'o ni muko ohendni makamago notim mana otieno to bende notime gi arita mager. Kopogore gi mano bende Wamatangi nowacho ni noyudo list mano kowuok e duol mano mar Reru KRC mar thuolo mar higni 65 to sebedo kochulo duol mar KRC omenda dwe ka dwe to bende wacho ni achiel kuom ohendni mage mabende nochako kanyo mano mar car wash ohala mano mar luoko nyamburko nochako kin thuolo mar higni
40 mokadho, mano higa mar 1990 kod ang'wen. To bende kopogre gi mano, wang'e ni kopogre gi jo ohala, bende nitiere koro jogo eko ma bende olalo tijegi. To bende king'iyo kata mana ite mano mar 10, nitiere jodak ma Marigwini, mantiere South Bibure Nairobi, Mohau Alpha Beach, ma bende gin bende koro ibo techgi oko. Ko techgi oko nyiso ni kata mana koro kata mana kama gibiro bedo ka gijote bende onge. Aparo ni kapok wadhi gazet mar The Standard, watiek gi machinglo mantiere ite mano mar 15. Dibe ni piny mar Uganda kinde ma bende gidhi e yiero odiochieng' ma kawuono, ne gisomo rieko mana piny Tanzania otiyo godo. Nineno kanyo ka bende kinde ma bende ne gidhi e yiero piny Tanzania, gin bende ne giloro mbui margi. Uganda gin bende mbui margi nolor. Ano ka tipono nyiso kaka gin e blackout. Aken nene gi wang' mane, Barak? Aneno machinglo ni kaka aneno tipo kata machinglo mar ma chalo na mana jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni, to gimoro ni ewi kama ma debed musoma. To wacho ni yes Samia, next step please. To dot moro ni kocha mondo ik ni Uganda to gondik ni internet blackout, nyiso ni ogo weche mag mbui oket mudho. Ochalo na mana ng'ama kawo instruction kuom Samia, iluongo ni Samia Suluhu, nyiso ni odwa ni mondo tim kaka Tanganyika ne otim. Kamane kaka nene mana kama nyakoro ngajo wacho ni pajendi ko ipaja somo pogore to musuma mantiere wieno chal ka gima makelo ne ler nikech koro wang'e ni gine blackout mano motende kod mbui. Kata kamano wan wang'e ne kaka piny Uganda biro bedo ka dhi e debe. All the best to Ugandans. Kapo nono ni gibiro bedo ka giyiero jatelo ndao manyien. Dibed ni gidhi gi Museveni, dibed ni gidhi gi Bobi Wine koso mamoko auchiel ma bende odong' kanyo. Aparo ni wadhi gazet mar The Standard mapiyo, aneno ka jaod bura Carol Omondi osechopo e studio. Gazet mar The Standard nyakoro Mgajwang' ne gimenya chidh nade ma bende nitiere Kenya Airways, mano kambi mar ndeke maduong' e pacho ka, Kenya Airways. Ka bende chal ka gima kuo moro osebedo ka timore mibadhi nikech nyaka sani jo ohala yuago reyo nyakor Mgajwang'. Nitiere perishable goods magi mwandu makethore piyo ma bende wang'e ni moko kuomgi piny Kenya wajaoro e pinje moko maoko kaka maua e kind mamoko ma nyaka sani kethore nikech ng'e ni maua gi ne kokawo thuolo malach kapok oter kama nego bed ni itero gi e chirni ma kamano to gikethore. Kopogre gi mano bende nitiere jowuoth ma bende osebedo ka yuago reyo, gisebedo ka gideko. Iwacho ni Kenya Airways ka samoro giwacho ni ndege obuk kata mana saa 3 to gibiro bedo ka gidhi kind thuolo malach mabiro. Achiedh nade nitiere ka, nitiere ndeke 11 miwacho mana ni opia piny kanyo, wera ni gionge fuondni moko, body parts mage gionge, parts mage kata body parts mage mag ndege. To nitiere weche mag mibadhi malikore ka. Emomiyo ndeke kanyo ni turbulence at Kenya Airways. Sharon, erokamano. Ing'e ni Kenya Airways en ndege ma iluongo ni the national carrier. En ndege maduong' ma jo Kenya ma ogeno kaka piny mar Kenya. To Kenya Airways osebedo gi shida mathoth kuom higni mathoth nikech higa ka higa Kenya Airways loso asara. To sirikal pod dhi jole, wacho noyo we wamany pesa kata loso asara kamano mondo wajole. To ywak nitiere weche mag mibadhi ma koro donjo e kaka itayo Kenya Airways. Mana kaka iwacho no, nitiere ndeke ma obedo grounded ma ok ti, ma kata spare part gi kaka inyalo timnegi service onge. To oket jodito ka motelo ne Kenya Airways. Waneno migosi Titus Naikuni mane notelo higni mokalo 2003. Waneno Sebastian Miscos mano bedo jatelo 2017, Alan Kelavuka mano 2020, kendo kero jatelo masani tiyo e yo makojolo mano okawo telo machiegni. To kata kamano iwacho ni Kenya Airways tiyo gi pesa mathoth ahinya. Notiyo gi milion 60 dwe ka dwe mondo gi kodesa godo ndeke madongo miluongo gi kizungu ni Boeing jet. Mano nyiso ni piny mar Kenya ok nyal sustain. Oboke mar Standard ni kolo weche mag mibadhi matimore Kenya Airways, manyiso ni giywak ni gima timore gi Kenya Airways nyiso ni management ema ok ta Kenya Airways maber. Mana kamanya kod Mgajwang' wach ma kamano anisom kwa ni nyiewo gazet mar The Standard gi wachin mogik Barak Oduor kwa loro nonro mar gazet. Wachna mogik en ni wayawo higa maber kopogore gi weche matindo tindo made bed ka chendo. Wakwayo mana kwe kende weche mag siasa
to seche duto wakaw Nyasaye waket mbele. Mana kamana goni rugmana nyaku mundo enonro mar gazeto kinyi makawuono jafwambo Barako Duara. Nyakoronga juanga dakika skada dek tok sa chiel marokinyi yena mar mun miatike gi kanyo gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation hedhe nyiew moko kuom weche mabende omenye gazet gin weche mabende obro bedo kwa luoni doche makawuono hinya e kinde ma piny Uganda bende dhie debe odiochienga makawuono yena make gi kanyo Joyce Duoro sekre gi twak siasa mago mag ODM intiere kod wendo mabende donje studio mano jod bura Masuba South mano migosi Karoli Omondi hakayo matin nyinga Sharon Ongao ritiro masane. Get inspired as we welcome